Winjo gima Walter wacho kanyo. Winjo kaka wuoyo. Wang'iye wach mar nikech katiba mar piny Kenya dwaro ni mondo sama pok otim chenro moro amora kawe pach jopiny mondo winj ni jopiny wacho nang'o. Rito weche mag chike kowuok e sirikal mamwalo nyaka mamalo nikech nitiere appointments mang'eny ma samoro yudo ka samoro kata counties moko nitiere kod ng'ikruok mobedo kaluwore kod ndiko jotich weche mag chike moko samoro mipodho miyudo ka ng'ato dhi ne do to gidhi gitiko ndalo mang'eny e do kapok giyudo duoko ma samoro miyo chenro ok nyal dhi makare. Weche mag luwruok gi chike piny owacho bed ni gin mag kaunti kata mamalo setimo nade mar neno ni weche ma ondike katiba otiyo mar konyogi yudo yot e tayo chenro maggi. Achako di Jacob. Ingeni George, all these levels, the two levels of government, nigagi legal advisors. County governments nigi county attorney. The national government nigi AG, the attorney general. Tidoga ka samoro jotelo mochungne ka levels mag government gi weyo gi koso ga luwo advice momigi gi the legal experts, majorly in terms of public participation. Idoka a lot of projects samoro jatelo ringo to the launch project and project to say chakore public participation onge manotima proper kaka wadwa wachono. Idoka kata policy framework mar implementation mar the same project okotimre yo makare kaka aslafan neonge aslafan ngino fail nikech neonge policy framework mane obedo anchored into the law mane nyalo facilitate a proper disbursement and maybe even dini management mar that aslafan mane momiyo aslafan onge effect ma jo piny feel kata gimo o improve kata konyo go jo piny. But ka leaders wanyalo allow proper public participation and the right legal advice and taking those legal advice and following them. Kata some of these cases miti record ke samoro okjal bedo nikech you implement something tongato ringo the court and due to lack of public participation or consideration of proper legal advice court dina lefa igino ko chalga gima timo chate or the other ways nitie kata a lot of projects ma court no se chungo ma pes jopiny no dhi nono kamano nikech once court nalifa gimoro okinyal dhi mbele gi gima court osedai koro yudo ka pesa mo se tigo kacha en osedhi adhiya nono kamano and then gima kuri duogo ir jopiny inyiso jopiny niya ning'eni court ema notamore gima nwatimo kacha koro pesa cholalala kamano. So what our leaders need to do or government in place walure uru gi chike to kendo watimuru proper public participation mondo gimoro ma mwatimo otimre e yo makare kendo kik wabed gi court battles mamiyo slow development chien. Mogike mana kaluwore kaka wadwa wacho aparo ni counties wa sane anyalo wacho kaluwore gi kaka nwaya yier counties wa osetemo Oma Bay ingeo kumane wantie sane kuro at least governor wa osetemo makuro wane kamoro. We've seen 1 to 3 things ma positive ma governor osetemo. National government be aparo ni nitiere achiel kata ariyo mosetimore but en mana ne problem bebedo en duplication of duties. Kechido ka kuro for example agriculture should be devolved as per the constitution but idoka the major part of it put done the national government. Put national government take major role to agriculture to is devolved, a devolved function. Right. The same too, even health. Health thing should be a devolved function. But you don't put national government, your pain, makawaida, putting health and a function of the national government. All right. Yeah. Mark,